to kowinjo bed ni donje sacco moro mar salary. Mano kaluwore gi the main objective mar sacco en achiel, en mondo mi jopiny odongi ka gikeno to giolo. Koro ka idonje molo achiel, tiende ni o reduce power ni. Nikech msara achiel emi depende, to msara achiel ni ke ok inyal poge matin. O reduce power ni mar kungo giolo, kendo nyalo mi ibed gi strain. But ka oyie ni inyalo bede sacco, for example, anyalo bede sacco mar transport, nikech mano an gi matatu na moro ma bedo guided e sacco no. Anyalo bede sacco mar agriculture nikech ajapur. Kendo gik mapuro kaka kapuro kahawa, apuro chai, to koro sacco no ema konya kaka anyalo endeleza pur mara. Koro mano e gima kap wacho. But ng'ato ang'ata nyalo donje sacco kaluwore gi kaka odwaro mondo mi odongre, onyalo kano kaka odwaro. And gima ber gi sacco ma jopiny winjo bedni winjo maber kabisa. Sacco en gima mari. Kaka an awuon sacco en gima mara. Tiende ni shares ga kogik iga korumo, to gi pesa na makano cha kendo miya gimoro miluongo